Jodito mag migao mar arita kwe omedo golo siem ne josiasa mapacho kod johera magi machwalo lweny kod tule paw siasa. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen molose kanisa ma AIC Kipkelion e kaunti ma Kericho siemo jogo masani tiyo gi kweth njore e rocho rombe mag siasa. Jagoro mar migao Dr. Raymond Omolo bende olose kinde limbe mare kaunti ya Migori bende ogolo siem makamano kowacho ni ibiro kawo okang' mar chik ne jochan njore e siasa. Politicians wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. There is only so much that the police can do. But there is a bigger part that rests on us as leaders, but also on the people of Kenya. So Migori nyaka puonjre gi dak gi kwe. Okubi yao dhao kai tu penjo ni police ni kanye sama jigore. But ang'eyo gi paro ma wan godo kaka sirikal kotelo gi President Ruto ok wabi yienu mondo keth Migori. And we will not allow anyone else. Josiasa maketo sirikal tesre osepinyo wacho kuom tulo kod monj manyonene rom siasa ma Kakamega kama ng'ata chielo wito ngimane. Kotane kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jatend DCP Rigathi Gachagua jotelo go koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod jatend arita Kipchumba Murkomen odwok penjo ewi monj ma kamago. Monj kod tulo mane onene romo mar Linda Mwananchi mano bagi Kakamega no bedo mise mar twak romb siasa mano bagi kawuono gi kweth maketo sirikal tesre kar chung od bura ma Embakasi e kaunti ma Nairobi. Kweth maketo sirikal tesre kotane kod jatend Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jatend DCP Rigathi Gachagua oseo sirikal kuom monjno kakoro gidwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen odwok penjo ewi monj makamano. Tear gas mahala popote inatolewa, hiyo ijue ni tear gas ya William Ruto na Murkomen, na we shall hold them accountable. Huyu Kipchumba Murkomen amezoea kutuma askari na tear gas, wanashtua wananchi. Hiyo tear gas ikija msiogope, si ndio? Jotelogo wacho ni tulo mane onene romono nyiso ni jatend piny Kenya William Ruto okta piny Kenya kaka owinjore, kagi wacho ni monjno nyiso picha marach ahinya te kinde ma piny Kenya chomo yiero maduong'. Ruto kuingia na bottom up, akatoa Linda Mama, akaleta sha she chi sho. Imeharibu maisha yenu, hajaribu jamani. Tujikomboe kutoka mauaji ya kiholera. Tujikomboe kutoka kubomolewa. This advantage you are giving William Ruto. Motelo ne mano, itelogo no yore nyasi mar lamo e kanisa ma PCA utawala kama ne ginyiso yie margi ni gibiro yombe yiero mabiro kendo golo jatend piny Kenya William Ruto e telo. Ata alisema atashinda milioni 2. Tunamtangazia Ruto atashindwa na zaidi ya milioni 4 na Wakenya. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura. Tukisikizana ni Dr. Matiang'i, mtampigia kura. Nilienda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Kweth no koro geto tero rombegi mag siasa e counties ma Kisii kod Nyamira e juma mabiro.